Amor kuom bedo ka ni okinyi ma kawuono mondo wawachie weche mag devolution. Ing'e ni devolution sani koro ng'ato ang'ata ei oganda ong'eyo ni en ang'o. En tich mar county kata loch gwenge. Kuom higni 12 aneno mana ka nitiere gik mwaseyudo. Kada anyalo keto marks damiyogi 30%. 70 no ok imigi 70 nang'o tiwe 30? Ang'iyo mana gik mosetimore. Nikech king'iyo kit dongruok mwasebedogo, nitiere counties moseyude to nitiere counties mapok oyude kare. To ni wacho kanyo gimomiyo achiwo 30%, ni wacho kanyo gimoro ma otimo newa ei county ma en e tuo maduong' mane wa devolve en mano, en corruption ma kiyudo kaka counties osetiyo. Actually, chiegni counties te e tieng' mar ariyo ni gin counties mosebet mana ka tenore e dongruok ma sirikal mamalo timo giduto te, manyiso ni kony ma koro owinjo bed ni gibedogo mar konyo jopiny kaluwore gi pesa gi magichoko to gi pesa gi magiyudo matin, either dhi e msara ma bende thothne deko kuom counties te, kata dhi mana e ofuke ji, kaeto koro gikawo ging'awore e ginene e dongruok mag sirikal mamalo moloyo ahinya. To kuom higni 2 mokalo gi higni 10 manokalo ka, thothne ne en yaki wayaki mano ineno ka obed MCA, obed ang'o, dhano ochako gero gorofa, dhano Kila ochako ng'ato ne gero dwa udi. Yako mare piyo piyo. Giyako, ging'iewo udi Nairobi, ging'iewo udi kanye, en mana yako ni okelnwago, koro watimo ang'o? Koro wayake. Mano en gima okawo almost 60-70% mar dwaro mane wan godo kata geno mane wan godo mar dongruok mar county. King'iyo county ka county sani, gima dhi mbele ei county go en dongruok moa e sirikal mamalo. Mano e tabuna gi counties wa e thuolo masani. Miyo bro kawo thuolo ahinya, ibro nyisa kuma ginyalo yude kata mana 50%. Aka bende penjo machielo ma bende